Planning to do with that opportunity ma jowo create after leading us and even after when they have gone to sleep? Iwinja? Koro inwang'o ka leadership marwa e mar not per excellence. Iwinja? To mano gimi blame ya sirikal kende, nikech kata county government gi wigi wil ni they can challenge the government to do a good thing, bo government adopte bo buy it bigger ki government koro nigi larger resources. Koro gima wanyalo wacho en ni kirango population kata madhi kae, ing'e ni onego bed ni kwadhi ga celebrate Joyce, to koro kata soda ok wang'iewi nikech en celebration. Onego bed ni soda go sirikal nochulo, jopiny madho amadha. Iwinja? Ipogo apoga sokni. Pi nono. Kwani kara ji celebrate ang'o? People must be happy and the happiness, nikech jogo ok bi wuok kanyo bidhi e party. Joma biro dhi e party gin joma ibet e kombe ka makibiro neno ka nigi card, and ng'ama ordinary mobiro grace the occasion to wakech ne en kod wanyiewo ice cream to ne nyithindo bende kanyo. Koro inwang'o kata nyithindo mobiro kanyo kwa careful, to nyithindo go ema onego bed na very happy monyiew ne ice cream, otim ang'o, president ochulo. You understand? Diere moro nadhi jo Catholic, actually by yesterday, nyoro iwachonwa ni now kwangi watieko lemo, usetiyo maber, waseyudo sadaka mang'eny, koro kawuono wa celebrate. So we were allowed, we were taking tea, we were taking food. To ni Kenya holiday.